Erokamano ahinya. Taneno gima ber momora ka. Project motim ka mar beach mar jorech ka. Otera iye kama wuotho iye kama dhi nyaka piny kocha. Aneno kama ilose, kama rech donje, gikone gidwa kelo gima iluongo ni paya. To rech donjo kanyo to donjo iye kacha to biro sote to nitie kama ilose baraf mikane rech. Ma ka koro chiro rach to rech ikano ka. Ka chiro ber eka igolo kaka dhi e chiro. Ber koso rach? Ok ber ahinya. Omiyo agona Amilo erokamano. Namilo gesa gesa. Nyako ma slope. Nyako motegno. Nyako mojing. Nyako marikni. Ok rikni. Eh? Erokamano ahinya. Otimo maber ahinya. Ae kendo aneno ka joyie be piem kacha. Piem mag joyie be aneno ka timre kacha. To uneno kendo loka cha kisia ka to idhi ng'iyo loka cha tineno Sakwa. Ok macha Sakwa kuso. Eh? Eh, to jo Sakwa ong'e ni nyiri mabeyo a kuom chula ka. Eh, nyiri mang'eny chula motero Sakwa kucha. Eh? Omiyo ka chopo ka kendo bende an kaoche. Eh? Kanyo kia ka to idhi loka cha tineno chula kacha, ineno ndeda, ineno yamo, ok ineno? Eh, omiyo an amor ahinya mar duogo kendo chula kaka wuon. To gima duong' ahinya mwalose pile pile kaka wan kaka jo ODM en wach mar dongruok. Jonam gin joma odak e mwandu, to jonam odhier. Nyaka yud yo inyalo tiyogo maber mondo jonam oyud ang'ono? Oyud chiemo kamano jothurwa. Eh? Mano tich ma jogi tiyo kani ber. Mondo oyud yo ma gima iluongo mawuok e nam bende nyalo kelo mwandu maber ma oko, chiro ma oko. Nyasaye wacho gima biro konyo jothurwa ka en yawo chiro oko. Wadwaro ni mondo gima iluongo ni fisheries ni obed develop motegno. Waketo Kisumu kucha wan e pap mar ndege. Wadwaro ni oket cold storage Kisumu e pap kacha. Ma rech kawuok ka to dhi Kisumu tikawo ndege titero Ulaya. Nitie chiro maduong' Ulaya mar rech moa e nam. Nikech ing'e ni pi nam wan go kani eri en nam ma pige fresh, onge chumbi. Nam kata ma Ulaya kucha en ma chumbi. Ma Mombasa kucha ma chumbi. Miyo ok gidwar rech moa Mombasa. Gidwaro rech moa e nam ma pige en fresh. Ka waloso maber, ma rech wuok ka mang'eny maber, to waketo watero Kisumu kacha to ndege kawo odhiambo kodhiambo gokinyi to osechopo Ulaya. To mano biro miyo nengo rech be dhi malo. Jolupo biro bedo gi mwandu mang'eny thurwa ka. Ma ema inyalo wacho ni wadwaro ni watim Kisumu airport. Ni wasegero airport man gi runway maduong' maber kabisa to waketie cold storage facilities e Kisumu kanyo. Ma koro rech inyalo golo e nam ka to dhi Ulaya. Jothurwa. Machielo koro ka uneno wach mabiro ka mar gini mar ring road. Kane an minista mar weche mag barabara, an mana kelo lam kowuok cho Homa Bay, kowuok cho mana gi Katito, Homa Bay nyaka Mbita ka. To koro ka ne giketo gimiluongo ni causeway, koro pi nyocha ok kadh kacha, nam koro nyocha ok ywe iye koni. To ma kono uru nang'o, wager daraja, wagol causeway. Koro kwagero daraja gini Mbita, ok kamano. Koro Rusinga tinde ok en chula. Chula koro en Mpangano. Rusinga ok en chula. Inyalo donjo gi idhi wuotho gi tinde idonjo Rusinga. Ok kamano. Eh? Mano kelo maendeleo maber. Ka koro gibiro loso ndara mitimo ring road around Rusinga ka, to koro jo Rusinga nyalo timo gik mang'eny thuru ka. Chiro maber biro donjo karu ka. Ma gima duong' ahinya. To kata kamano jothurwa, an kawuono ok adwa wacho weche mang'eny. Adhi loso mang'eny Mbita kucha. To ka e tabiro mondo ang'i mana wang' nyiri mabeyo beyo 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 ma. Kamoko adhigo. To wadwaro mondo jothurwa omed riwre. Nyocha otimo maber yiero mokadho cha. Ne ogo ombulu motegno. Kendo yiero jowa momiya jomotegno. Oyiero Amilo ka kaka mjumbe. To yiero MCAs be motegno e ODM. To bende odhi oyiero senator nyakwar Nyakwamba Nyakeuka. Wuoyi maslop. Wuoyi miluongo ni intellectual. Macho kisungu ka msungu. To ae kendo ka oyiero Nyawang'aya nyako motegno mok medie moro. Eh? Nyocha uneno ka nyocha timo gimiluongo ni opinion poll. Gavana 47 namba 1 ne ng'a? Nyawang'aya ne namba di. Namba di. Homa Bay namba di. Namba di. Umorgo. Ok umorgo. Jomoko wacho ni dhako adhaka. Wacho ni dhako adhaka ofuwo ka pien min mare. Know what a man can do, a woman can do better. Okamano. Eh? Gik tich mutiyo ka mang'eny maber. Sani awaye wach mar pi malo kucha ewi got kucha. Koro ka wabiro e wach ma ka, ino Amilo, Amilo otimo ka. To magi joma mine motimo. Gik mang'eny ma gitimo mag maendeleo ka. Emomiyo an abiro ni mondo ayaw magi to bende ka kuonde ma oko kucha kaka anyalo yawo nigi yore, to abiro yawo nigi yore.